ohala migawo mar rech e kaunti ma Migori chenro mar pidho rech e yewni mane okuny chon to jwang' kaka yo mar medo kwan rech e kaunti ma Migori. Jojwang' lero jopiny osebedo Ripot owuok migado mar pith e kaunti ma Migori ni kwan mag rech ma imako e Nandule kod mago ma ipidho pod ni piny ka ipimo kod kwan rech ma ichamo e kaunti ma Migori. Kama kod ade mani imako e kaunti ma Migori ne ogolo rech maromo gram kan wan mathoth mag familia ok nyal chamo rech nikech nengo malo. Sani kaka ne oda nanyalo chame diriyo to kanyalo afford rech milach ne kidhi ni rech chido man chunyi wande na nyaka rech achiel mar ngege iuso e mena siling kod prabi kod 400 e kaunti ma Migori kuom pogore pogore mano ni kaunti Migori rech moro nam rach gadier nikech jonam lupo gi tonde matindo tindo wanego nyaka nyithi rech. Nyithi rech onge kaka rech nyalo chako nikech orere nyithinde chakaw ikaw madongo ka higa mana ne kopre mano unga achiel mare ema sani chiwo ang'wen te kej makore wacho ni odong' malong'o en mar kej achiel mano chiwo leda okawo jokomiti kotimore mondo ging'i ka ginyalo managini beta. Afisa maduong' e migawo mar pith rech e kaunti ma Migori Wamluko mane omiyo migago mag pith rech kaka ne gikwayo oserem tiyo kodgi makare. Kej en gini bedo maintain pile idhi ng'iewo kaka pako goye kama diwuore orido kama gin kaka noket kej ne kanyo apaka kidhiyudo owuoyo kej rech manomiyo oina te owuoyo. Some officials are under investigation wedo kej gikawo giuso behind our back. E okang' mar medo kwan rech e kaunti ma Migori, piny owacho mar kaunti ma Migori sani dhi nyime kod pidho rech e yewni mane okuny chon. Wadwaro stop gi rech marom is about 50,000. Makes sense ka in rech na mantie kod kuonde mag pidho rech kaka ponds nok mar masinde tige kano rech ka osemaki mondo koro kik gikethre kod onge mar chiemo malong'o gin achiel kuom gigo mathiro pith mag rech e county government. Wadwaro cold storages ochakore Isebania, Migori ka Uriri, Awendo gi Rongo. Wadwa chake main highway makoro in ng'ama ogolo rech ne facility ni nitiere gi baraf ma rech nyalo kete ma rech bedo makinde migawo mar kaunti ma Migori giko higa ma inalo mitiro mar momedna ma oweyo kata bang' mag rech koro kethore. George Juma, Ramogi TV, Migori.